Yiena mondo agoni erokamano janeno mar Ramogi TV kuom yiero wang' jowi mar Ramogi. Kaka mano migeno kuom keloni weche manyien ma kinde ka kinde. Waikore mar keloni weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. Jopiny e gwenge ma Ugunja owuok oko mar rwako Opiyo Wandayi tok chamo muma kaka jatend migawo mar teko. Governors ma wakeini e pacho ka medo jiwo tiyo kanyakla mar medo bedo gi mbi e tend jok mamine. Although bei ya karoti iko chini kidogo, lakini kwa shamba iko juu. Jopur mawuok e kaunti ma Nyandarua ywak ni nyanya kod otungu mawuok e piny libamba ma Tanzania oselwaro bech mwandugo e pacho ka kendo miyo gi lal. Arwakini machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Jodak ma Ugunja ochopo e dala Opiyo Wandayi e nyasi mar rwake pacho tok kaka nogwelne lemo mar bedo jatend migawo mar teko. Nyasi mar alam timore e dala Nesi Jimbo ka otelie kod donjo mare e boma ma Ugunja. Watudore achiel kachiel gi Joja Molo ma bende nitiere gwenge ma Ugunja mondo nyiswa ni to chal nade. Joja Molo, kapo ni nyalo winjagi e thuolo ni nyalo nyisa ni to nyasi osechakore yo machal nade, to gin jotelo mage ma bende oyuoro e rwako pacho mar jatend migawo mar teko. Erokamano ahinya Milton, awinji maber kendo gie sani wantiere kar chung'o od bura ma Ugunja kae ka wanie gweng' ma Sijimbo kama en dala jatend migawo mar teko mano migosi James Opiyo Wandayi. To mana kaka isewacho e thuolo motelo e seche mag okinyi kar saa 4 e sama ne jatend migawo no chopo e gwenge mag Ugunja kae, jopiny manokuorore e bath apaya koni gi koni mago e bombe kata kuonde timo ohala machalo kaka Sidindi, Igomre to kod Ugunja norwake gi mor matamre gi nono. Kendo ne en mor ma apaya ne gidino geche mane jatend migawo no chopo godo ne ochuno mondo mi ochung' ka nochuno mondo mi jatend migawo ni otwag kodgi. Inyalo paro ni jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi osebedo jaod bura ma Ugunja kae kuom sani tielo 2 kama e tielo mar 3 ma koro nochako kendo nosedhi e hike mar 2 jopiny pod ni kode gi mor kabisa kendo kode hera kendo no gidwa winjo ni to koro owacho negi ang'o. To Milton e sama nowuoyo gi jopiny jatend migawo James Opiyo Wandayi nokawo thuolo mar duoko erokamano makende ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM kata ogai mar Azimio Raila Odinga manoduoko ne erokamano makende kuom ne chopo e winjruok mondo mi giti kanyakla e piny owacho midendo gi dho ngere ni broad based government, ma bende ema nyo ochopo kama koro nyo mi ogwelgie kaka koro sani en jatend migawo mar teko. Seche gogo bende nokawo thuolono mar duoko ne jo Ugunja erokamano kuom thuolo ma gisebedo ka gichung' kode ka gisire kuom higni gi duto manyocha ne en jaod buchgi. Kendo bende nokawo thuolono endo mar wachonegi ni oikore chung' kodgi kinde duto, pod obiro dhi nyime gi sirogi e thuolo mopogore opogore nyaka weche mag dongruok kata kobedo ni koro gidhi yudo thuolo mar yiero jatelo machielo. Koro Milton ne en mor matamre gi nono kaka wacho ni nodonjo e Ugunja kae kochako gi boma ma Sidindi ka geche ma bura ne omolo achiel kachiel nyaka boma ma Ugunja kama kendo nochung'ie kendo chako dhi oluoro nyaka Sigomre eka bang'e to noduoge pare ma Sijimbo kama koro wantie gie sani ka nyasi mar alam mana kaka isewacho dhi nyime kendo en nyasi no ma itayo gi kanisa mar Anglican Milton.
Jamolo, kamoro inyalo nyisowa ni to be nitie jotelo mag chama moyuoro kata jotelo mag sirikal moyuoro e nyasi ma kamano? Erokamano ahinya Milton, jotelo ni kae bura kendo jotelo mag siasa kaachiel nyaka gi mago matiyo e piny owacho. Nikech anyalo paro ni ma en jatend migawo, obila okwor kae kar rombgi, jotelo mag sirikal gibed ruodhi gi jolupgi, gibed sub-county deputy county commissioners gintiere kuondegi, mago jotelo mag piny owacho. To kendo jotelo mag siasa bende ng'eny kae, nitiere jood bura kotelne gi jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi, kaachiel gi seneta ma Migori Eddie Okech, wan gi mbunge Naika e kind mamoko, ka koro MCS to nitiere ka bura Milton. Erokamano ahinya Jamolo, ket mana wang'i kanyo, ibiro medo nyisowa mathoth motimore e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Erokamano ahinya. Mano ne Jamolo, achiel kachiel kowuok e alwora ma Ugunja kama kawuono ni ne nyasi mar alam kendo rwako pacho jatend migawo manyien mar teko Opiyo Wandayi manyiche noyier gi jatend piny William Ruto. Ka wadhi nyime en ni romo mar rowere mag pinje mag Afrika ma higani kata Africa Youth Forum timore seche mar rowere ma piny Kenya kata Gen Z osebedo ka kedo ne ratichgi ka gidwaro telo makare e pacho ka kokalo kuom ng'anyo. Rowerego wacho ni en sachgi mar neno ni pinje ota e yo makare kokalo bedo kod jotelo mopuodhi matiyo ne jopiny. Ogai maduong' buch Wiper Kalonzo Musyoka ne en wendo mogwel e romono manotimore gi Giri Odhiambo. Ian ni gi ler mathoth. Kalonzo noyango ni romo makama ne timore e piny kae e seche mar rowere mag Gen Z osebedo ka bago ng'anyo e bombe mopogore opogore pacho ka. The subject of breaking barriers through intergenerational dialogue is so timely because the youth in Kenya have actually shown the way. They've literally broken the barriers. Jatelo no bende nomedo ni rawere ma piny ka osenyiso ranyisi maber ne piny mangima. Many of you, whether you live in Kenya or follow from abroad, are aware of the Gen Z and millennial-led nationwide rallies, which have permanently transformed the political discussion in Kenya, in my opinion, for the better. Kama nenore e ng'anyo mosebedo ka timore e pinje mamoko e Afrika. Kenya Gen Z has also influenced several African movements. It is no longer business as usual anywhere in Africa. Jatelo no bende noyango ni ochopo saa makoro rawere nyaka riw e okenge mopogore opogore e tayo sirikal. One of the primary goals of this conference is to investigate how governments may actively engage youth in development processes. Token gestures are insufficient. That time has indeed gone by. Kata kamano, Kalonzo noyango ni rawere nyaka koro bende sir kendo mak lwetgi kod joma dongo e neno ni gidongore maber. Then we must all recognize that partnership between young and seniors is not only desired but vital. These young African leaders also require mentoring, and I think the time for that is now. And I do not think they are averse to suggestions on mentoring, because they also require and be able to dig deep into the expertise that some of the elders will have gone through. Musyoka wacho ni rawere moyo 50 osewito ngimagi e ng'anyo magisebedo ka gibago pacho ka. Ka kendo nyaka sani, jogo mosewito ngimagi e ng'anyo mopogore opogore e seyo sirikal, kama oting'o ng'anyo mokwongo mar riwruok mar Azimio, osechopo 300. In addition to the peaceful Maandamano protests of previous year, during which the security agencies killed over 75 innocent people and injured hundreds more, we calculate that over 300 young Kenyans have lost their lives, especially in light of the unclaimed bodies in some of our city morgues, because they dared to engage in dialogue, because they dared to break this intergenerational barrier. Jatelo no koro dwaro mondo nonro otim ewi joma pok oyudi mane olal e ng'anyo mag rowere kod ringre manie kuonde kano ringre mapok oyangi. Niliona mzee mmoja akisema I want my son dead or alive. Sasa ni wazi kwamba kulikuwa na hali ya kuficha walioathirika, waliowawa,
ndipo basi pengine maneno yakipoapoa wapeleke miili tena kwa city mortuary na kwingineko. Hii ni aibu, ni swala ambalo lazima litatuliwe tukielekea mbele, ukweli ujulikane. Romoni maiga ni marowere mapinje Afrika kata Youth Forum 2024 nochakore ayanga e apise mag riwruog pinje mar UN buore Nairobi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Governors mawakeini mapacho ka dhi mbele kod limbe kaunti ma Machakos e or sumruok pare weche mag telo kod dongruok. Kotelnegi kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, jotelogo limo chenro mopogore mag dongruok matimore e kaunti no ka gisingo tiyo kanyakla madongo counties magitele. Giwacho ni mairi en achiel kuom yore mag neno ni jotelo mamine omedo mbii magi mag telo ka gichwalo chenro makare mag dongruok ne jopiny. Governors go oting'o Gladys Wanga ma Homa Bay, Cecily Mbarire ma Embu, Susan Kihika ma Nakuru, Fatma Achani ma Kwale kod Anne Waiguru ma Kirinyaga. Kuja hapa leo kuona kazi ambayo Governor Machakos anafanya, kwa sababu sisi kama kina mama wa magavana kina mama tunataka kushirikiana ndio tusaidiane tutoke hapa tuko G7, yani gavana 7 wa kina mama tuende 24. Mtashikilia gavana Wavinya Ndeti. Mama peke yake ndio anaweza fikiria pia mambo ya gender based violence. Kwa hivyo Wavinya, mama Wavinya, wewe ni 10 straight. Wangapi wanasema 10 straight ya Wavinya Ndeti? Wale wengine wangoje wakute 2032 kama Wavinya bado anapanda juu. Even as I stand here in my county Nakuru, last week I had 3 women killed in a certain vicinity. So gender based violence is real. So asante for the work you're doing, and may God continue to give you strength to work for the people of Machakos. Amen. We would want to work with all of you, all of us, so that we can take care of our people. We know our problems, we know what they are. And if we can work together to make the lives of our people better, even bring them here, do counseling, and make them even go back at home and live together in peace, and so be it. Jagoro mongirore migao maloch gwenge Teresia Mbaika oyawayanga kar thieth mar mine gi nyithinde osiptal ma Papo Nditi e sub-county ma Nyakach. Mbaika noten kod jotelo ma Kisumu kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili, MCA Vincent Obuya, kaachiel kod joted migao ma thieth e kaunti no. Millicent Adhiambo miyowa ler achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro mar yawo osiptandno ero dhi nade nyaka e thuoloni? Erokamano Milton Jakabla, kachiel kwa wuok e county ma Kisumu e sub county ma Nyakach, kamoro ni Papo Nditi, kama bende jagoro mongirore e migao mar loch gwenge mano Miss Teresia Mbaika oyawayanga kar thieth mabiro konyo joma mine mayach kaachiel kod nyithindgi, ma bende en achiel kuom yorego eko mag bero yore thieth e county ni ma Kisumu. An kaendi kod jopiny kaachiel kod nyamrerwa ma bende en achiel kuom jogo machako chiwo yore mag thieth e county ni mondo ginyiswa ni to gin ber mage ma osiptal moyaw kawuono ni dhi konyogi e yor tijegi kata ngimagi kaka gisebedo e kinde mokalo e yor thieth. Machiegni bochako gi nyinge king'iyo kamera mondo ilerna ni to osiptal ma kawuono yaw kaendi mondo kony mine mayach kaachiel kod nyithindgi, ere kaka dhi kelo yot e tijeu kaka nyamreche e nyamrerwa machiegni bigi kae? Erokamano Millicent. An iluonga ni Joanna Koth Odhiambo, health promoter kowuok Olembo CU e lo nyamreche duto ma Nyakach, ma report e hospital ma Nyakach. Wan gi mor maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono ka PS kaachiel gi Professor Anyang' Nyong'o okelonwa hospital ka mar mine kaachiel gi nyithindo. Moloyo duto an kaka nyamrerwa ne mine mayach wase koro yudo yot mokadho, nikech chon nyocha wan gi pek, inyalo yudo ka mama muoch kayo to kirifae mondo odhi okonyre iyudo ka onge kumo nyalo dhi machiegni. Mama no osekelo pek mang'eny, inyalo yudo ni mano osemiyo mine mang'eny onyuol e yo, iseyudo ka mano ero osekelo thoe mag mine
To koro mor ma an godo sani nikech osiptal koro oseyaw machiegni ka eri, yot ma wan godo, wabiro rifa mine kendo gibiro yudo kony makende machiegni moloyo. Ago erokamano ahinya. Erokamano machiegni bi gibuta kaendi mondo ichak na gi nyingi mondo inyisa ni in kaka miyo ma bende osedak e gweng'ni kuom higni moniang' kendo nyalo bedo ni kata gi yawuoti moko. Kinde manonyuol chon nyalo bedo gi midhiero mopogore e yor osiptal manunyalo dhiye. Sani okelni osiptal machiegni. Inyalo wacho ang'o, ere kaka odhi konyo ngimani kata ngima jodi kata ngima jogweng' ma kae? Chak gi nyingi wawa makni. Ago erokamano. Nigi nyinga an Karen Geta. An mama mawuok Paponditi ka kendo an e Paponditi chiro ka. Awuok around ka. Adwa go erokamano malich ne Jehova Nyasachwa motimonwa maber mwayudo osiptal ka. Wan osiptal mokel kawuono ni okonyowa mang'eny nikech andalona ne wanyalo nyuol mane mier tema ne nyalo yudo ni ji mang'eny ne tho nikech nyuol e mier. Jowa mang'eny ne tho nikech ne onge osiptal. Ne icholowa mana gi jomoko ma mine ma kor gweng' to ji ne tho. Sani osiptal mobiro ni okonyowa kabisa nikech nyithindewa mondo yawuotwa ka waidhi osiptal to wayudo osiptal machiegni. Kane osiptal ni pok obiro to ne waras gi ji mana Kisumu. So samoro jomoko ne nyuol e kor wang'ayo, jomoko ne nyuol mana e stage kapok oyudo mitoka, kapod irito mitoka. Omiyo ago erokamano osiptal mobiro machiegni ni onge ng'ama nyalo tho nikech nochole marach. Daktere ni kama qualified, omiyo wamor kabisa ne gima Profesa Nyong'o timonwa, wan wakonyore nikech sani kata ka ng'ato nyuol ne obiro marach to wantiere kar kae gi daktere odhi konyore. Ka kamanda ago erokamano ne Profesa Nyong'o. Erokamano nya machiegni mana mapiyo kaka ng'ama dichuo, ang'o minyalo wacho wi yepo mar osiptal ma biro konyo mine kod nyithindo kae? Erokamano. Okay. Erokamano ahinya. An Shamila, retired teacher. Gimokel kane is a great thing to our people. Earlier, nyocha ne ka mundu anyuol, to samoro nitie complication kanyamre oseteo motame, koka ni ori tere Kisumu. Dhako ni thoyo wang'ayo kata kapok ochopo Kisumu. I can remember ni ndalo moyuora mono ne tuo te wino kio moke no tho kochopo kapok ochopo kata Kisumu to tho. Omiyo we are so grateful. Igene sani koro wan gi yore bende ma jumbe adumu kelo, vindadi okelnwa yore mabeyo makara mtokni be koro nyalo kelo kama chiegni kabisa. Omiyo wago erokamano ahinya ne PS collaboration gi our able governor Professor Nyong'o. Gimotimo ni duong' moloko hospital mocha nitie kaendi. Omiyo wan very very happy. Thank you very much. Mana kamano Milton, osiptal ni no yawe kinde seche moko kar saa 6 seche mane jatend migawo mochung'ne weche mag loch gwenge nochopo kaendi kaachiel kod gavana ma Kisumu gi jalupne Manongire Anyang' Nyong'o, kuma bende ne giwuotho e wards duto ka girango chal mar osiptal ni ka bende en kanyo makoro long'o mar biro konyo ngima nyithindo kod joma nyuol. Ka bende odiochieng' manyoro osiptal ni endi ne okonyo miyo mokwongo kata ne gibedo kod nyuol margi mokwongo e yor pala ma bende nodhi maber ma nyathi kaachiel kod miyo mane okonyore no ngimagi dhi maber. Mago bende weche ma bende pod ang' ne wayarnu e seche manyime mondo watang'nu e kinde mane jagoro mongirore kaachiel kod gavana ne odhi mobed kod miyo not piny ma bende ne gimoso nyathi kaachiel kod miyo ni kendo gigo erokamano ne lakteche mane okonyo e yore machalo kamano. Ka kamano taduoko ni kionge penjo mondo idhi nyime kod weche wambe wamed fuono kendo wakaw mago mabiro gi e thuolo ni endi. Waneno ka gavana Nyong'o kaachiel kod jatelo mongirore migawo mar loch gwenge ochiegni golo twak margi mondo wawinj anena ni to ang'o ma gidwaro wacho kotenore kod yepo mar osiptal ni kaende. Milton. Erokamano ahinya, erokamano Millicent Adhiambo kuom ripot ma jaber kowuok e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi nyime en ni romo mar gero udi ma nengogi oyueyo e pacho ka odonjo odiochienge mar 2 e boma ma Mombasa. Jokanyo e sekta mar udi koro dwaro mondo piny owacho kod joket mwandu mag ji giwegi omany yo mar duoko piny nengo mar udi pacho ka mondo okony Jo-Kenya mathoth. Giwacho ni udigo owinjo kony Jo-Kenya mathoth ne onge nyalo mar bedo gi udi mabeyo mak mana ni beche miyo jok ma nigi nyalo ema ng'iewogi. Maeri gidwaro mondo tim kokalo e wito oko kabisa osuru mijuogo mar udi. We are not producing enough houses as a country. Basically, as a country, we are not producing enough houses. And the houses that are being produced is by the private sector. And the private sector does it for profit. So therefore, they are very expensive. So while the demand is 250,000,
the 50,000 is done by the private sector, and they charge high premium, you know, and that's why we have an increasing number of slums, because people cannot afford. Remove people from living in abject poverty and slum dwelling conditions into what we call dignified housing and really adequate housing at the end of the day. So we'll be talking about affordability, we're talking about integrity within even the work that we are doing as professionals, and also about delivery. And so we brought community members to come in so that they can actually engage with the professionals as we come up with combined solutions that actually go towards driving the cost of housing down. About people doing the right thing. For example, adhering to the building code and the various regulations and the guidelines that have been put in place. And essentially just being true to the issues of quality materials and quality workmanship. That is what is lacking first and foremost. Jogo manie sekta ma limbe Mombasa ochako chenro mopogore mageto lombo welo yor nyiso kido kod timbe dhoudi mopogore makadho nam chumbi e kinene ma skunde olor mabende oganda mathoth timo limbe Mombasa. Nyasi ni motis ni Mombasa Tourism Fiesta matimore alap Mama Mangina Waterfront ibiro yawa yanga kiny chieng' ngeso kendo biro kelo kanyakla johala kaachiel gi rowere man kod talanta mopogore magibiro nyiso jogo moyuoro. E nyasi mabende igeno ni geto akelo lokruok e sekta mar limbe kopogore kod wach yuoro e dhoedhi, otende madongo kaachiel kod kuonde mamoko ma welo thoroga time limbe kobiro Mombasa. Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili, na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo tukifanya hiyo Mombasa Fiesta, tuna mambo ambayo tunayalenga, na mojawapo ni kuona vipi tunaweza kuendelea kukuza na kuboresha utalii katika eneo letu hili la Mombasa. Ikifahamika kwamba Mombasa ni eneo ambayo inaeleweka kwa mapochopocho na machakula ambayo yanavutia. Kwa hivyo ni fursa mzuri, hususan wakati huu wa likizo ambapo shule zimefungwa, kuweza kutuletea watoto hawa na wale wenzetu wanaotoka maeneo ya mbali kuja kujaribu na kuonja zile tamaduni zetu za watu wa pwani. Tumekuja na hii concept ya Mombasa Fiesta hususan kuleta activities katika eneo hili letu la Mombasa. Tutakuwa na activities tofauti, exhibitions kutoka state corporates, exhibitions kutoka private entities, biashara za kibinafsi za watu ambao wako katika eneo hili letu la pwani. Kutakuwa na fun events, music events na empowerments generally ya vijana na talanta zao mbalimbali katika maeneo haya. Riwruoge ma ok mag piny owacho e kaunti ma Siaya okwayo sirikal mondo oket maino e sombui mondo mi okel kony ne rowere ma pacho ka. Director mar riwruogo Kokshida CBO Alex Okula dwani piny owacho keto kenge manyalo miyo rowere donje mbui mondo konyie somgi kod reso midhiero magikale kamoting'o koso tije kod mamoko. Korka kore apisa mar riwruogno mochung'ne weche mag mine, kit chwech kod weche mag thieth oyango ni kaka riwruogno gichano mar bedo kanyakla kod sikunde e siro somb science. Jotend riwruogno ne loso e romo mar rowere e ward ma South East Alego kendo kelo jotend riwruoge mamoko kanyakla. Ng'eyo kaka ginyalo tiyo gi gik manyasani, simo, laptop mondo mi ngimagi obed mayot. Wabro kelo ji mantie gi lony mopogore opogore mondo mi opuonjgi, omigi mijing'o, kendo wabro mako lwetgi e sombgi. Sani ji mathoth loso mana gimiluongo ni content creation e kor mbui to giuso oko mondo mi giyud tich. Ka sirikal nyalo puonjo nyithiwa gige skunde to bro miyo gin bende gibed gi thuolo mar piem gi jowadgi mane piny mangima ka giuso gik ma giloso e yo mar mbui. Ido ka vijende matinde gi ino ka koro ngima osetamo gi ok gidhi maber gi ngima to koro gikawo ngimagi. Ido ka ng'ato dere, ng'ato tho. Koro these are some of the challenges they are experiencing. Koro bringing them together, it is a way they can talk it out. Ginyalo socialize, ginyalo share gi jowetegi, and then gineno na problem marani kod machielo cha marani koro ka gin together na marani be marani tinie molo manga machielo. Opuonjwa gik mang'eny about leadership, opuonjwa gik moko maber about science, technology, engineering, mathematics.
Chenro mag wuoth nyong'ukore midhiambo manyoro e wang'apama Marigat kochomo Chemolingot tok koth mapek manochwe e gwengego. Koth makamano nomiyo nyaka ora e ndao omuomo kendo miyo jowuoth mathoth moriwo nyaka jolimbe. Minot Gavana ma Baringo Dr. Amy Cheboy e kind jowuoth mamoko ochungo chenro magi mag wuoth kuom seche buora. Dereva moro mane riembo lori moting'o gige gedo bende notony kowuok e lak tho e kinde mane ong'ado aorano. Apaya ma Kabarnet Tenges bende ne odinore tok sienyruok mar lowo. Maji mengi yaliweza kuingia katika mto huu wetu wa River Endao na ikaweza kuvunja kingo kwa sehemu nyanda za juu, kwa sababu hata kuna shule ika hapa inaitwa Endao Primary. Kesho sasa hii shule ikifunguliwa watoto watapita hapa na signpost yao na barabara yao ni hiyo yenye maji imekata. So tunaomba msaada. Pia kuna watu wenye wanaishi hii sehemu ya chini ambaye ni Salabani. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Kata kamano wasoma ne moko kuom ote museoronwa e laini mar ote machuok 23600. An Nyaringa Alfred Oluocha winjo Ramogi TV ka antiere Ungoi Karungu. Owacho ni omoso jo Ungoi duto te. Kaeto machielo owacho kanyo ni an Jared Kurati Juma watching live at Kawangware Nairobi. With my new wedded wife Celestina Nyango. Kaeto machielo bende wacho kani aparo no oro kanyo ne Rabala. Kata kamano ote machielo aneno mana ka jogi nuore anuoya. Ote magindiko ng'ato nuode ng'eny. Dan kawuok Adem owacho na neno Ramogi TV e yo makare. Nyakwaramogi wakaw yweyo matin, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Hey, Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Vesta, la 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 Vesta, Kisumu Jala, Karibu Karibu, Karibu Karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on a reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Nyakwaramogi.
Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Yakораmogi. Bich ba foto Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Konya. Nyako ne dwaro tijni. Nyako no dundo seriously. Nekataka en kamano. Igona simu ti inyisa specifically. Ya wakati sekonya upado idiot. Aket chai wa madhe. Chai manadi chachinga mo charge. You formed a coalition to finish me politically, don't you? Hey, kama gejo kumadili kwa word ka. Hana gitich. Why are you laughing? Or are you doubting my credentials? Machiegni maloyo anyuola 5,000 pod ojot e kuonde jot ma kojolo dweche buora bang' weche koth kaachiel kod oula duono ka ywak margi ni piny owacho lokonegi ng'egi. Gikwayo piny owacho mondo ogeng'negi ohinga e alwora noero mar Nam Lolwe kaka yorno mar tieko pek mar oula ma pod monjogi kinde ka kinde. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Jodak e gweng' Manduru mayudore sub county Manyando oloko kuonde jot ma kojolo kaka kuondegi mag dak ka thothgi onge geno mar biro dok e utegi bang' monj mar oula mane oweyogi gi lal matamre gi nono. Ne biro kaka piny lich magiga te manodong' nyaka mogo mane jogi nomiya anoyudo ka tuo kata ng'ama chodhna gik moko onge malepa notimo pi lilo manodong' e pi kuno makana sani moko tope pi kuno ng'ama ne dhiom na onge. Gilero ni kuom thuolo malach gisedak gi achiedh nade kendo gin gi luoro mar gamo tuoche kaluwore gi chal mar alwora e kinde manong'no to en achiel kuom gigo ma ochunogi mondo gilos go ng'iyo. Gima chandowa ka en chiemo to gi kaka wanyalo gedo utewa ka an sana odogore piny onge pod pi nitiere kanyo onge kaka nyalo chako dhi gedo tagombo ni mondo adhi aged dala. Kata obedo ni sirikal ne osingo chulo ji ma oula ne okelo nigi midhiero, jodak e gweng'ni lero ni mano wach mawendo kendo pok giwinjo ni achiel kuomgi oyudo chudo machalo kamano. En mana jo Red Cross ema kelonwa ga chiemo to gi thieth kende to chiemo gine pesa pok waneno. Chenro mag somo bende pod ni kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e kuonde ma kamagi ka moko kuom nyithi skunde somo e alwora ma ok ber. Otegi ne piny owacho mamalo kod tend kaunti ma Kisumu en achiel kendo giwacho gi chuny mool kendo mojok ni ok gidwar kony moro amora e yor kojolo kopogore gi gedo mar ohinga mabiro geng'o oula mawuok e Nam Lolwe. Obed county government kata mana national government mondo bi owuothe irwa ka obedi mondo wago mbaka wanyalo ng'adore rieko to moloyo ne mago ni ne giketnwa gabiu e dho nam mondo gigonwa daik wabed kaka nyinde chon kik wawe pinywani. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kawadhi e kaunti ma Migori en ni nyakalondo mar Ramogi obago nyasi mar adhai mar tiego jo apiko mong'ere kaka Apiko Summit ma bende timore e gwenge mawendo. Nyasi makamano en mano mitimo higa ka higa kendo Ramogi tiyo gi thuolo makamano matudore gi joriemb apiko kendo puonjo gi yore makare manyalo miyo girit ngimagi kendo bedo makare e apaya. George Juma nitiere e yor awendo kendo George Juma akwayo ni mondo inyiswa ni to chenro no osechakore nade kendo jo apiko bendo yuoro kar romgi.
Erokamano Milton, awinji makare kowuok e bus park ma Wendo, kama bende kinyalo ng'iyo toka kanyo. Nitie nyasi mar adhai ma bende nyaka sani kodhi nyime, ma bende otisi kaka Apiko Summit. Nyasi ma bende itimo kod kambino mar Royal Media Services. Kabinde nyaka sama weni wantie kod jolendogo mag Royal Media Services ka otele kod Ruth Nyajimo. Ma bende koro bago nyasi machal kod mae. Kaka iselieko matin, en nyasi ma thorne maduong' en mar puonjo joriemb apiko. To ahinya kutende kod yore ma ginyalo tiyogo makare mondo arita margi obed makare kinde ma bende koro gitimo tijgi. Kabende antiere kod Kasuku Rafael, ma bende achiel kuom jo bende nyaka sani koro oyure chenro machal kod mae. Wada twak kode mar ng'iyo ni to chenro ni chal nade, to ang'o manomiyo kambi mar Royal Media Services obiro kod chenro bende koro tisi kaka Apiko Summit, mondo to ahinya mo bende odiochieng' ma kawuono koro oganda e kaunti ma Migori oyudo thuolo mar bende chopo kae mar winjo ang'o gino mabende koro giting'o ne jo dak ma Wendo, ahinya kapuonje kod puonj e yorego mag tiyo kod apaya. Kasuku, adwa ni kichop machiegni e chungi kamoro ka kichungi ka king'iyo kacha kachako kodi samoro iyanga na mana nyingi mokwongo nitie sama pok ong'eyi to konwa ni to e nyasi machal koda mae uchopo Awendo mokwongo inene nade dhano mochopo kae tang'o ma uting'o ne ja apiko ma Wendo. Rokamana ahinya, iluonga ni Kasuku Rafaeli, an jalendo mar Ramogi FM. Kawuono wachopo e gweng' mar Awendo kae e weche mag Apiko Summit. Ma gik mokelo ka gin gik mabeyo sana. Wadwa ni japiko sama gitiyo, ging'eni to gitiyo e yo machalo nade. Wang'eyo ni nitiere weche mag accidents, apiko moko ma samoro be geringo ok ne kare, samoro bende kata ka kirita apiko go ging'eyo. Magi gin puonj mokelo ne gini to ere apiko ni ka en gima kelo ni ngima kata chiemo pile pile onego irite yo machalo nade. To bende ise in gi insurance, in gi gik midwaro duto teko, so in mana jalma ochako riembo apiko go kinyi to ka ikodhiambo uting'o ji mage joma kelo accident. Koro mago gin puonj ma wakelo. Jomobiro ka gin dhano modhuro kendo wagone jo Awendo erokamano ahinya ne gibiro mondo mi wabed kamoro achiel, wariw paro achiel. Ok mana wacha apiko kende to wakelo nyaka weche mang'eny, lakini apiko ni mwaketo mbele nikech king'iyo apiko ni e gima sani miyo kijende tich mang'eny ahinya nikech kaluwore kod nok mar tich kidenje ndikore kendgi. To wadwa ni giritgi maber kendo mondo be customers be girite mokwe. Kambi mar Royal Media Services no kachal ka gima koro chako chenro ni kende e pacho kae mangima. Ang'o mane omiyo paro machal koda mayo biro mar bedo kod Apiko Summit? Nyadi ng'eny ne wawinjo weche mang'eny ma apiko timore nade, gin gi problems, jomoko boke okawgi kaka jonjore. Koro noden mondo Apiko Summit nwabigo ka kambi mar Royal Media mondo onyis ji ni apiko ok gin joma richo, apiko ok en gima marach. Apiko en gima kitiyo kode maber to bedo achiel kuom gino makelo ni yuto. Alafu jok ma onge kod tije inyalo dhi kawo apiko hola, to kisekawo apiko hola to bedo gima kelo ni chiemo pile. Koro nwang'iyo ni kaka japiko nostewegi awe lwet nono maonge ng'ama ne dewogi. Wadwa ni wawuo kodgi e Kenya mangima, ahinya king'iyo e gwenge mag Nyanza. Nyithiwa ne waneno kadhi marach, nyithiwa nok ong'eni apiko no onyalo tiyogo mobedgo e makare. Momiyo Royal Media ong'iyo ni nyaka giketgi machiegi nikech bende gin achiel kuom joma form fan base magwa madongo ahinya. Erokamano, wakawo ja apiko achiel atiyo kod erokamano ahinya. Jakom mar apiko in kende makawo pachi mana matin kichung' ka king'iyo kachacha. Nyasi mar Apiko Summit ochopo Awendo kendo joriemb boda no ka uchopo ka kar kwanu. En wach maduong' mane kata ber mane maduong' ma un kaka japiko useyudo kata ugeno yudo e chenro machal koda mae? Erokamano ahinya. Mokwongo adwa kawo thuolo ni aduok ne joramogi Royal Media erokamano kuom ne bedo gi paro mar paro jo Awendo boda. Wan kaka jo Awendo sub county boda warwakogi, to wan gi chenro ma wan godo nyadi mang'eny apiko nosekaw kaka joma timo njore ema bedie. To nyaka sani wan kaka jo boda ma Wendo wasekawo tich mar pikipiki ni kaka tich mapidhowa kendo momiyo waketo chiemo e mesa. Omiyo gima daher kwayo jo national government kata county government ni nitiere gik moseketo in place mwadwaro ni mondo gikonywa. Number one, wadwaro ni mondo gikonywa mondo jo pikipiki obed gi chenro maber kata wayud driving license ma bende wan wawegi nyicha ne wasechako. Kendo ne wakwayo jo county government mondo migi kawe jogewa moko mondo gichulnwa pesa ma ginyalo mondo wabed gi chenro maber mar kowariembe ndara ka. To mogik makwayo jo pikipiki ni kinde duto mwatimo tijwa mar boda wabed ko wang'iyo rules mag barabara nikech ngimawa
emobiro mokwongo gima yudo dichiel mi jobodaboda duto te wakwayo ni mondo wabeduru kwang'eyo chike mag barabara. Kaweyi kwatieko en ni japiki mathoth madok ka masira mag apaya juk ahinya. Uonge kod lony makare kosang'a omiyo pod masira mag apaya juk makare kwatieko madakia 30 seconds 30 kende. Erokamano ahinya George, wan lony wan godo. Chien kacha ne waonge lony. Sani wan kaka jobodaboda mawendo wasekawo ji 150 mosebedo trend masani wan gi lony. Magima wadwaro wakwayo mana ka nitiere kaka inyalo konywa to wamed that number obed maduong'. Erokamano agenda gana ng'eny pod wang' wamed wuoyo kod oganda moko kinyalo winjo mano kaka nyasi mar Apiko Summit kaka bende koro dhi nyime gwenge mag ka bende kinyalo neno kanyo tiyo oganda mathoth ma bende chopo mar yudo puonj ma bende koro kel kod jolony ma ochopo e nyasi bende koro bai kod kambino mar All Media Services pod wago tach ka mar ng'eyo ni to japiko dhi puonj machalo nade kaachiel kod bende miyo gi thuolo mar wacho gi bende nyaka sani to ka koro chando sekta mar apiko to aye kaunti ni ma Migori. Erokamano ahinya George Juma, achiel kachiel kowuok Awendo e kaunti ma Migori kuom ripot ma jaber makamano. Wageno ni obro medo chuonwa ripot e weche manyien mabiro. To ka wadhi nyime ni jopur kod johala mawuok Kinang'ope e kaunti ma Nyandarua koro ywak e wi mwandu mawuok e piny libamba ma Tanzania magiwacho nomiyo nengo mar mwandu magiuso koro lwar piny ahinya. Jopur golieko ni e thuolo mar dweche 2 mokalo nengo mar nyanya gotungu oselwar piny kod atamalo 50 nikech thothgi wuok e piny libamba ma Tanzania kaluwore kod jopur mauso e chiro ma Soko Mbaya e Gingapa ma Nairobi kochomo Nakuru. Nengo mar otungu kilo achiel oselwar piny kowuok e siling 130 nyaka siling 70 ka nengo mar nyanya crate achiel bende oselwar kowuok e siling 3,200 nyaka 2,500. Jopurgo bende ywak ni osuru mathoth kod medruok mar nengo mauta e achiedhnade maduong' mokwakogi. Vile tunauza kwa saa hii na kwenye tunaitoa na kuwa saa hii hatupati kitu. Hii yetu ijakaa vizuri kwa sababu ile fertilizer ilikuwa fertilizer mbaya yenye haikufanya mimea yetu ikue vile inastahili. Kwa saa hii bei ya nyanya imeshuka sana, lakini kwa shamba tunauziwa kwa bei kali sana. Kuna gari ambazo zinakuja kuuza nyanya huku sokoni ambazo zinaangusha bei. Nyanya kwa saa hii tunanunua 2,500 na ukiweka kwa gari ukileta huku sokoni hata iwezi kupea faida. Nauza carrot, although bei ya carrot iko chini kidogo, lakini kwa shamba iko juu. Lakini tunajaribu tu kidogo, lakini hatukosi kitu ya kukula. Tunashukuru tu Mungu. Sasa tunaomba serikali at least iangalie maneno ya ushuru, baada ya mafuta. Wao wanatuambia mafuta iko na bei ya juu, sasa wanabidi wanunue mizigo yetu bei ya chini. Rowere kokalo grube magi ojiw mondo ka omenda mag dongruok ma counties ma kaka mano mar Uwezo Fund ma ichiwo kod piny owacho mondo gitimgo dongruok. Mae biro e kinde ma ywak bende nitiere ni kwan grube mathoth manokawo omenda mag Uwezo Fund e sub-county ma Suna West pok oduoko omenda go. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Omenda mar Uwezo Fund achiel kuom omenda go ma piny owacho ni obiro go mar jolo weche mag dongruok ne grube mag rawere, mine kod mamoko. Omenda ni osekelo lokruok kuom grube mane okawe kendo tiyo kode makare. Kata kamano nitie grube mathoth ok nigi tiyo kode makare kendo duoke koro tamogi. Sub-county ma Suna West County ma Migori en achiel kuom sub-counties e county ma Migori mathoth grube pok oduoko omenda ni. And people have been given money. Some of the issue is in defaulting. The default rate is very high. Other people take money in their hand, they share as stable banking. You must have a document which can show a donor that you are capable of paying loan. Jobun ma Suna West Peter Masara maoriko ni wuoyi kinde no mane oyawa yanga chendo masiro rawere e weche go mag dongruok kama grube maromo 10 nudo gige mag timo ohala mopogore ma oting'o nyamburko mar probok mane omi irwakno majore matatu ne owacho ni omenda ne kosetigo makare. Uwezo Fund for Suna West was misused between 2013 and 2016, but that is the past. We gotten some money, 1 million, and remember I disbursed it. We are going to disburse another money for 15 groups very soon. I want this money to be a revolving fund. I don't want to give it as a token. We want a group, we give them money,
We stabilize their capital. I've got the 2 donors, one in Germany and one in America. Wach makamae ni osiko jalup county commissioner igwego mag Suna West Mbella Mutua mane wane kaka piny owacho gi kwayo jogo bende ni omiyo omendani mar Uwezo Fund mondo koro duoke. As a committee, I'm a member of committee. We are trying to reach those people who were given the funds so that they can repay back, so that others wapatiwe. E kinde nyasi ni mari awayanga chendono mar siro rawere e yorego mag ohala e subgond ma Suna West. Masara ne okono piny owacho malo kaachiel kod mano mar county ne oket maino e gero kembe mabende koro nyalo chuogo tije ne rawere. Onego wakete gimiltimo ni value addition, gik ma wango. Rech wako bedo processed in Migori to bedo exported. Mano wadhi miyo jomoko tich. Oduma mwagole puothe kolosi mokboye kore use supermarket odhi medo jowa moko tich. Bende ne ojiwo rawere mondo koro bedie grube mondo giyud konyo yorego mag ohala pur kaachiel kod moko kendo kik ket mana genogi e tije mindikogie. Ji te ok nya bedo ofis. Jomoko nyalo bedo joma otimo gigi giwegi. Ng'amotimo mechanic, ng'amotimo wiring, ng'amotimo plumbing. Koro an gima temo sani ni watemo jiwo jowa. Tuko na blood rice, tuko na mashini hadi za kutengeneza kucha. Niko na watu 105. Wakati niko na watu active member ambao wanatoa shares na sijaanza kupeana loan. Nilikuwa nataka kwanza ninunue asset ndio nianze kupeana loan. Nok mar tije pod en midhiero maduong' mabende pod okwako piny Kenya ka thoth rawere ywak ne gisomo to kama yudo tije ema koro onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni sigana mar gin kanye kawuono wamenyo ni sigan Charles Ogweno mong'ere kaka DJ Ogweno. Kuom thuolo moingo higni 20 oganda osebedo ka chamo danje mag Omega 1 e show ma Kisumu, Kendu Bay, Migori, Kilifi gi kuonde mamoko. Bende ng'eyo ni wuon Omega 1 ne en jalweny to ok jalweny alwenya, ne en jariem ndege mag jolweny. Jata cheno ni Walter Nyambaga olime kar chung' od bura ma Nyando kendo miyo sigande. Jakoro magajong wanie ngwech kendo wachomo gweng' ma Umira mayudore kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Wadhi manyo wuoyi mathiring'inyi ma iluongo ni Charles Juma Ogweno. Ogweno en jangolo marahuma ma kane iwinjo kaego disco ma Kisumu, Kendu Bay, Kakamega, kanyakla kod Migori, tong' chiemo nyaka talwar e bundi. Wayudo rwak e dala maratipo kendo mbaka chakore. Gimana beber. Charles Ogweno nochako sombe kure. My local school here, Yogo Primary. Asomo nyaka class 6, abiro dala kae. Atimo class 7 in 1972. Kaeto nakalo maber adhi Kisii High School. Kama koro noluonga manomaka ne en Kenya Air Force. Tieni na train bedo jariemb ndege rubani. Namba ndege isomo gi malo. Ogweno nosomo bedo pilot kata jariemb ndege mar jolweny. Kede mang'eny ga ka ndege do wuok to winjo ka pilot kono ji mondo otwe belt. Miyane ere mor ma untiere go ka ndege koro piyo. Piyo mar ndege no en tich matek ahinya kiriembo ndege. Kaeto taking off bende e tich mar ariyo matek. Koro nyaka inyis ji mondo ikre sama gidwa land. Gitwe belt koro gibed steady maber. Kata sama idwa wuok be nyaka inyisgi gitwe belt. Lakini sama koro ndege osechopo malo koro inyalo nyisogi ni koro gola belt. Jatelo lero ni ne en jalweny mar Kenya kendo ting' mane ne en rito Kenya to kod fuyore kor lwasi kakulundeng kod ndeke mag jolweny. Kane pod en kod gombo mar dhi nyime kaka jalweny, gimoro magalagala ne otimore mar jaduong' mosenindo Daniel Arap Toroitich Moi. Ega mar 1982 kano otem loko Rais Moi tema ne omakwa mosowa jela nwadhi King'ong'o mondi ogolo oterwa kamiti oterwa Naivasha kendo kamiti katwa wuok e 1983. Ogweno wacho ni kaka jalweny to kod jowetene mamoko mane nie tich ne omak gi Bagras ka itudogi kod chano timo kwero kendo nosoye hie.
Jela ok en kama ber ahinya e piny ka. In fact, an awacho ni en hell on earth. Then wan kaka nomakwa kaka joma ni iparo ni ne dwa loko loch. Nochandwa jela kabisa. Eka bang' dweche 8 to koro noweya kech ne onge kosa mane wan oyudago. Okoni kata ne owegi thuolo kamano e kaka ne owito tije kendo duogo goyo lam. Koro ogolwa tich 1983 temana dhi chake disco miluongo no Mega no 1983 dwe mar adek. Jakra pajong mana kaka ng'ato wuok mondo mi odhi omeny, DJ Gweno kono wani kar boma ne mokwongo mano wuok mondo mi odhi omeny en boma maduong' ma Katito. Katito kae mano wacho ni ne ochope magawa mamoko mondo mi odhi otem kwa thuolo kapo ni nyal miye mondo en bende ogwelie puch konyalo moro godo ganda mana kaka yor menyo. Kata kamano moko kuom magawa kata kuonde tongona mantiere kagiendi ne ok omiye thuolo mar timo kamano, to ne ok owito geno kaka jalno man kod dwaro mathoth. Nitie kuonde moko nadhie Muhoroni kama oriemba ng'ano wacho ni kane an e Air Force to aaye ofise ok odwa neno ng'ama ne ni e Air Force. Koro kindwa ne ok ber ahinya gi the late Moi. Gima ne ochako lokore kendo sude e boma ma Kisumu e kar toyo ngona ma Action Bar mar chako goyo thum. To oyude maromo shillings 20 otieno kotieno. Koro naparo to koro atim ang'o ema paro ni ok wawuotha ne bagi kanyalo penjo wuon ba moro amora kanyalo yie mondo entertain ne ji sama ji madho kong'o. Koro awuothe ba karibu abich. Koro kana achope moro Kisumu kama niluongo ni Action Center. To nayudo manager. Manager wacho ni onge wach kila thumi no. Ka ji ohere tibiro yudo pesa. Ka ji ok ohere to kibi yudo pesa. Koro achako tiyo 1 week ka gimimiya onge. Ng'at mamanyo nyaka chiwre. Kendo lerno ni ne onindo oko ka beti mamingli. To seche moko bende ne okonyo ring'o nindo e bucha. Koro second week wacho ni to kare nyathini ong'e go thum maber. Koro ji ochako biro ni nyathi moro go thum kama maber. Koro ka jo Action go koro chako miya 20 shillings per day. Koro kaka medo go thum to ji medo biro mang'eny. Charles Ogweno wacho ni pesa mane chule matin ne onyiewo godo masinde matin to kano. Eka koro management wacho ni to makoro ka pong' ni an wati nade. Koro wacho na pana we wang'at siling 5 e gate, especially ne joma ok bi miel, ne joma ok bi madho kong'o. Koro jodongo to donjo nono to jom kijende mabiro mane dwa mana miel to inketo ng'ado siling 5. Koro ka ging'ado 5 samoro ayudo siling 100 ma e gate to koro miya 70% of 100 to Action kawo 30% kech gin giuso kong'o. Okonisho ne mokwongo mumuoche banjune en Kisumu, Kakamega, kendo Bei. Kende e higa achiel ne en kod gocho maromo 18 gino mane omiye yuto. Mane chiegni jo medical training MTC ma Kisumu obiro ira ni wan gi party moro kae kech ne gineno ka thuma no ber to ne pod ok oduong' ahinya. Koro gimiya pesa to adhi agocho medical training kendo adok Action Center. Koro chopo kama nyiewo pickup moro Toyota matin mana ting'o gigo koro kadhi go kuondego. Koro jogi ne luongo mos koro omedore ameda ma wadhi e show mokwongo Kisumu 1983. Kanyo na kendo atime maber ahinya ma kendo jo Action odhi omanyo show ma Kakamega 1983 kendo wagoche. Koro nochopo kama nadhi e shows 18 e higa achiel. Shows 18 no include Malindi, Mombasa, Nairobi. Olerno ni gima ne reso ngimane ni ne ok ohera ndiwo e ohande. Ne ang'iyo ji tagone ji gima ji dwaro. Ne wan gi disco moro mane wa compete go Kisumu kata en nogo mana Western niluonge ni Funkatek. En noserumo chon kabisa. Ta an adonjo an nago disco na believe ni en thum ma ji ohero. Koro an kano obedo dholuo ma ji ohero igoye. Kano obedo Baloya igoye. Kwa dhi Kikuyu ni kucho wa find out thumbe mokuyu go ohero margi. Koro wago moko gi to be margi go bobro goyo. Okoni midhiro mane okale en ni ka oponi adhong' ne omuochore manyamaluok ng'ato banje. Mano ne kete kama tek. Samoro ng'ato golo lweny, ng'ato kosemer to koro timatima gima wiyo miye. Ohala mar thum e Luoland kae kata mana in Kenya ober. Joma time ema kosedonjo thum tiyudo ka koro dwa ni mondo onenre ng'ama duong', ochaji, otim gini kama. Okoni min ode ne miye sir
kendo familia mare mamoko. Masani ntiere pinje mag Britain bende ne miye luor kaka wuoro. So an gi nyithindo adek, ariyo ni Britain, achiel ema notieko IT university to kore ne moran Omega. Okoni tije ne onywando ji duto, nyaka josiasa kaka Raila Amolo Odinga, jodolo kaka Nabi Owuor, Wuon Ajawa, Prince Inda, kindi jok mamoko. Jakom maduong' jakom ma jaluo asedhi e rallies ge mang'eny kabisa. Ndalo siasa wago kod rally from Mombasa, Baringo, Kenya mangima. Jolemo madongo dongo kata kaka Prophet Owuor asemiyo thum kuonde mang'eny kabisa. Jothumbe madongo ma oko out of Kenya kata en kaka Remi Ongala nowero, thum en gima muhimu sana nikech oseto akian luasi maber kata kapo ni en siasa to kidhi to thumbe siasa migoyo koro imiyo ji bedo ready mondo gima timore. En ang'o mane omiyo gigene ne dhi makare? Lweny ng'eni miyo ng'ato some discipline, self-discipline, and if you do business with that self-discipline also, you are more likely ni ibro succeed. En loyal kamoro amoro donje kaka jogweng'wa ka manyo en town kotiyo business then kudugo dala ka en gi ji pamoja. Koni sani ike thoth kendo ogeto mana pur kaka sambane mag tiang' kind mamoko. Gik moko adek no. Gisani okongi makode riembo ndigo kinyi godhiambo kaka yor ko kalenda kotegno. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ang'eyo ni gisani in bende koro ing'eyo banju mane onyosi nyoteng're. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sifa hizi zote ni zako baba. Chukua he. Chukua. Sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako baba. Chukua he. Chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811*343#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote.
Machiegni tuke ni tuke mag rugby mag Dallas Sevens oyudo sir mar omenda maromo siling milion 3 kowuok kuom kambi manyo amuna mar Kenya Breweries e bwo brand mare ma Tusker. Tuke go dhi timore giko dirani alap ma Kenyatta Kisumu. Dallas Sevens oseyudo huma kaka achiel kuom tuke mag rugby midewo mokalo e thurka. Now, rugby has always held a special place in our hearts as Kenyans and as KBL as well. This is all because we hold the same values, right? Our brand has a long-standing tradition when it comes to celebrating Kenyan sport and talent. And today's announcement is a continuation of that proud tradition. Koromogi thuolo ok oyiena madhi nyime mokalo kanyo, mak mana na singoni ni koromo sa 10 wabiro yudo thuolo kendo mar kelo ni weche manyien ka gin weche manyien ma kagi kacha kowuok e Ramogi TV. Gisani aduoko ni erokamano kuom bedo koda e thuolono duto e chenro mar Migago. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Oriti masani.